together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Bas mana kabani nyakol maga joange tune ni manwa kare okinyi ni endi mano makeno bendo waka thuolo mar wakini machiegni ahinya kidini endi man chal mar piny marwago kodi mbaka wechego endi mago mag siasa koda wakini kata wakini gi siasa wadwa ng'iyo kanyo endi ni to wakini thothgi ok thor donjo e siasa to kata kama odonjo e siasa tiyudo ka ok winjgi ahinya to moko ma bende nosebedo thuolo mokalo chien iyudo ka koro umbgi bedo ne lal. Ang'o matimore gi wakini e wechego endi mago mag siasa? Jopiny neno gi nade? Familia magi neno gi nade? Wago mbaka ka endi koda ka Catherine Achieng' ma bende en ja ohala e boma endi mano ma Kisumu, jakene ratiro mar oganda kendo bende ja siasa e boma endi mano ma Kisumu. Wadwa ng'iyo koda kanyo to en oneno nade wechego endi mago mag telo mag wakini to moloyo ahinya kotenore koda ka siasa ma bende igoyo pacho kaendi e kinde ka kinde. Machiegni ahinya Catherine, yien akaw thuolo makendo arwaki machiegni ahinya ibende okinyi ni endi imosi janeno mar Color TV machiegni. Yes, aduoko erokamano ne janeno mar Color TV kendo ne jo Color TV mar miya thuolo ni mondo wasom wach e weche tend mine e piny mar Kenya kae. Erokamano ahinya Catherine, machiegni ahinya. King'iyo kanyo endi telo mano mar wakini nyaka gi thuolo ni endi mano masani iyudo ka en gino ma bende oganda losi mopogore opogore to kiwe kata na loso nitie jok moko pod ok ne telo mar wakini ka gino man koda ka teko moro. Ang'o manyalo bedo ni kelo ma? King'iyo kanyo endi telo mano mar wakini kata mana siasa mag wakini gin gigo ma bende ji ok thor losi ahinya, especially ne jogo ma bende wakini ma pod tindo ma bende dwaro mondo mi odonj e siasa. Iyudo ka ji ok migi ga thuolo maber ahinya kata ok negi ka jok moko bende nyalo telo. Ang'o matimore momiyo wakini ok ne ka jok ma bende nyalo telo in a society? Yes, adwa kelo jokar nyanam kwago mbaka okinyi ma kawuono kendo kwachako chakruokwa kapok wadhi nyime to wachako gi chakruok ni tel mine osebedo nade e pinywa mar Kenya kae. To kwang'iyo ngima mar minewa miluongo ni Trailblazers. Trailblazer en ng'ano ma pathfinder, pioneer. Yes. To nying the late Grace Onyango biro malo. To wayudo kata ka mbaka mar joma nosetelo mbelewa mondo yud mbaka gi kubigo e malong'o kaka ne gichako telo, kaka ne gitelo, kaka ne gi campaign ma ginyalo e ndalo mane joma mine kargi ne en jikon. Joma miyo ne onge telo atol. Kuyie na tadhi chako gi history kwa dhi mbele kwa gero mbaka mwadwa goyo kawuono twagoye mbaka mar Grace Onyango. Grace Onyango nobedo councillor 1965 kamiluongo ni Kaloleni Ward. Bang' higni ariyo Grace Onyango meya mane nitie niluonge ni Mathias Ondiek aparo nokalo notho. Aeto nafas onwang'ore to oyier Grace Onyango the first female mayor e Kisumu municipality in 1967. E ndalogi weche mag mine nokwinjre kamoro amora. To kendo mbaka monego wago Kisumu ka kendo onego bed mbaka momeo ngima mar Grace Onyango in 1967 e Kisumu municipality. Kendo kwamiyo luor ne jogo kata gibed gi ngima kata ne gisekalo giduto na joma chuo manoyie ni Grace Onyango nyalo bedo negi mayor in 1967. Grace Onyango ne the only female municipal assembly. Miyo achiel kende to chuogi oneno aparo ne gineno chia manengo, chir manengo magiyiere magikete miyo achiel motelo negi men mobedo the first female mayor in Kenya. Wadhi nyime gi mbaka ni to Grace karo donjo e municipality ma Kisumu to yudo ka onge kata miyo achiel maywe ndara. Ne onge miyo monodike municipality kata achiel. Adwa bire mbaka mar affirmative action. To mokwongo adawacho affirmative practice.
mane Grace Onyango otimo. Grace Onyango kodonjo kato ng'in to joma mine gi da ting' malo nade machope kiwango mar telo migao mopogore opogore, kata koken siasa to kata ken tich ma ng'ama miyo inyalo ndiki to miso dwe timiyo sara ka joma chuo. Grace Onyango nokelo gimiluongo ni nokelo paro, kendo paro ne dwaro chir mang'eny ahinya, ni ng'ama dichuo konendo tikawo jaode, ikawo kata nyare ama nyamingi tikete nafase cha. To timo gini kore ka joma miyo ochako donjo e municipality. Grace Onyango donjo 1967 kata ka miyo maywe mana ndare maonge. Ne en chuo lilo. To magi ndalo mane wan gi challenges matek kabisa mar joma miyo. Koro kiyudo ka 100 odhi mopenya, mobedo meya, mochako kawo mine wetegi, mokete telo. Magi mbaka momewo monego bed ni wantiere gi library wa, igo mbaka gi skunde wa kata mag nyiri, mondo joma nyiri ka gidongo to ng'eyo ni ng'ama miyo kare ok gik e jikon. Koro wachako gimiluongo ni civic education ka pod nyithindwa somo ni e skul. Koro seche mipenjo gi, keche kidhi e skul kata in kuma nisome, kuma some primary, ichako gi ne primary, ni what do you want to become when you grow up? To kiyudo line ma joma nyiri wacho gima gidwa bet, gidwa bedo jopuonje, gidwa bedo gik mamoko to kibiwinjo rada bedo mbunge, ada bedo rais mar Kenya. To magi puonj monego wachaki e primary school, kwa dhi e secondary school, kwa ngiso joma miyo ni kargi oken mana jikon kende. To wanyalo dhi malo mwakel lokruok e piny mangima. Mana kaka Grace nokelo lokruok e Kisumu, kobedo miyo mokwongo timo gimiluongo ni affirmative action. Koro kwa dhigi mbaka ni nyime, to sani koro wane 2025. Macha ne 1967. Phoebe Asiyo bira not very sure. Phoebe Asiyo bedo parliamentarian mar Karachuonyo, member of parliament Karachuonyo in 1978, 1971. Okapar malonga ahinya. To donjo to Phoebe Asiyo bende kawo kom ka koro luwo tiend Grace Onyango. Phoebe Asiyo emano table the motion of Phoebe Asiyo. Yes. Probably in the 70s. It was tabled in the 70s. To ndalo gi be mine pod ne tin. To motion no bedo shut down. To minegi emoloso nwa yore mwachopo a 2010 constitution kata ka nobedo shut down then, to oduogo obedo enshrined a constitution mar 2010 moket affirmative action mar 1/3 mar joma miyo mabede migao mora mora mar sirikal kumindike ji tich e kuondewa mag siasa. To nyaka sani mbaka ma pod igoyo ene court nikeche pokwa chopo the threshold mar 1/3. Obede county assemblies, obede senate nyo yiero mine adek kende. Parliament not sure. MCS no yiero countrywide wan gi mine moyier 115 out of 1,450 countrywide MCS. Elected female MCS wan go 115 only. Pokwa romo go. Nomination chakoro konyo wa mondo meet the threshold, en mabito konyo the assembly, temo konyo the senate, kechi senate oyier mine adek kende. Koro nomination ema konye muchiegni chopo the threshold madwarore. It was 1992 mabende ne obedo elevated kaka first kaka position of Luo elder makum effort mabende no make e weche mag education. Yes. 1992. Yes. Manu Phoebe Asiyo. Yes. But I was saying the time when Odonjo bedo member of parliament. Member of parliament. Okay, let me just check that. Karachuonyo constituency. Let me just check that as you continue. Mana wacho. Then Phoebe agombo akiagi omedo joma chuo bedo gan comfortable gi empowered women.
Koro samoro kumi nafas ahinya. Okay, mos. No bedo member of parliament Karachuonyo constituency e higa mar 1980. 1980. Yes. Okay. Yes, 1980. Mane monde kaendi. In 1980? Mano 1983. Of the 2 terms. Mano after Grace Onyango. She comes in after Grace Onyango. Emana gombaka kabire namba mar 1/3. Kuma koro nywa chope mwa donje constitution mine mano chako champion weche machal kama. Grace Onyango o implemente ka onge kata gimoro mantie katiba, onge chik to dhi molose kende. Obedo miyo man gi chia motimo ma mine ochako donje tije mag the assembly. So awinjo ka ichako utumo kanyinde ni samoro joma chuo ok chiwo da thuolo ne joma wakeini. Be en adier ni joma chuo ok miga thuolo wakeini mondo mi odonje e siasa nikech wanno kata mana gi sani wan gi women leaders. Kamano joma chuo luoro tend mon ahinya. Kendo miyo ma intellectual miyo man gi stand ne. Yes. Miyo ma fight for social justice. Iyudo ka pile iluore nikech joma chuo ohero umo weche mang'eny ahinya gik mang'eny kata ka oganda hinyore samoro tiyudo ka joma chuo ling'aling'a to ng'ama miyo tiyudo ka wuok motegno kendo ng'ama miyo kochung' to chung' motegno kendo chung' gadiera kendo nyiewe tek. Kakao kata mana example mar the late Madhai. Wangari Madhai ne mama motegna ahinya. Wanene kogore ne environment kendo kata forest mane bed ni dwa usi notamore kendo chimo rais ter to kwere nok nyalre nyaka wa reserve environment to forest ok nyal usi nogoe noyanye notimne gik moko gimoro amora mobedo momake nyaka to no fight nyaka gikone mano kelo lokruok mokonyo joma mine o empower joma mine ochopo chako lose weche environment na luora en gima mar miyo ma miyo nego rit aluora kamoro amora mentie kendo miyo onego bed empowered economically kisebed empowered economically to mi duol inyalo loso gi chir. And king'iyo kanyendi jogo endi mag wakeini in as much as ni samoro dwaro mondo mi positions gi endi bende gi occupy but iru ka gin bende gin gi luoro moro mano mar siasa. Ang'o manyalo miyo wakeini moko bende ni luoro siasa o gidwa donje ahinya? Mane gimomiyo nachako kawacho ni onego wachak puonj nyithindwa manyiri e level ma piny mag school. Yes. Ka gidongo to gibedo gi chir. Nikech kwang'iyo joma nochung' ndalo in the 60s 80s ndalo go mine ne ni piny ahinya kendo mine ni yanyo kendo ng'eni mine kochak yany tichak yany gi ayanya kuonde ng'ama miyo keto pile kiano nindo gi ng'ani kata Grace ne gi yanyo ndalo moko dhi rally ng'ato ting'o sirwache marakwara kiano no we sirwache kure nyoro. Koro gigi joma miyo luor kiche joma miyo neno ni gin joma respectful gin gi nyithindo monego bed ni miyo gi luor. Aito kiyudo ka wach ni kori wacho oko kanyo e yo mok ni kare tiwacho ni wa protect nyithinda mondo kik winj weche machal kama ka kori dhianya e public. Koro ayany mang'eny lwenje mang'eny ma joma miyo onge gi teko ni gidwa gore gidwa yware gi ji. Koro keto joma mine luor. Alafu gi siasa ma sani timo sani en siasa mar pesa. Koro joma mine ng'eny gi iyudo ka nigi nok mar pesa. Koro duoko gi chien mondo gichung' gidhi gipiem gi chuo on the same platform, on the same level, bedo matek ahinya. So en ni weche mag siasa, weche mag pesa miyo wakeini gidi bende luwo donje e weche gendi mag telo. Kamano. And wang'iyo ni bende gin owuon giikore ne telo adier koso en ni gionge gi resources kaka iwacho no en kisa samoro ng'ato nyalo bende ni gi resources en owuon waseneno moko bende are not even doing good. Moko bende kata kodhi ute bura kata kugine tido ka samoro gik makoro gichak timore negi kata gik makoro chak wuok e dhogi bende koro bedo gik moko ji are questioning. So is it ni resources ema gionge adier koso en ne gin bende they are not ready to do the task momigi mondo gitim? Gima adwa wacho. Yes.
to gin weche ma samoro nadawacho kwa dhi kwa tieko. Okay. To podang na wacho mina sani. Okay. Awacho ni wadwaro ni wakaw mbakawa mondo wabed gi ranyisi moro tiyo godo e mbaka ma kawuono ni wati gi ranyisi mar Grace Onyango. Yes. Phoebe Asiyo. Magi mine manosomo. Yes. Grace Onyango osomo ng'ia, uchako puonjo ng'ia, Yes. muchako train ng'ia kacha. Phoebe Asiyo kanya par no somo kure, okang'eyo ngimane ahinya. Phoebe Asiyo somo, ma Phoebe Asiyo bende japuonj. Phoebe Asiyo bo puonjo, kendo ndalo moko bedo senior superintendent e jela. Mano Phoebe Asiyo. Phoebe Asiyo kano bedo senior superintendent, mine samoro wacho gani wachaji wasungore. To kang'iyo ngimane gi mbakane mondiki ma wanyalo somo nyaka kawuono, Phoebe Asiyo kano bedo kacha ok nokaw tede moting'o malo, to maka mana nodhi piny kendo go mbaka nyaka gi jomotwe. Phoebe Asiyo made history kano yudo miyo kanyo motwe, a high profile case mar miyo manotwe kendo nong'adne tho. Phoebe Asiyo nowinjo mbak mamane moduok mbak mamane chien, ma death sentence nogol keche nomake motwe kimakosa. Mangiso ni maendi mama mane gore ne justice adiera kamora mora mentie mondo adiera timne joma mine. Yes. Mano konyo mama ni gikaina gikoro kelo ng'at makamano e limelight. Ni adiera mama mang'won. Gidholo wacho ni she was compassionate. Emomiyo nonyalo konyo miyo ni adiera, en konyo mano konyo maduong' ahinya ka ng'ato nyalo goli e lwet tho kech ndalo chato ni nego ji kano kadhi ni death sentence ma ibed gi ngima kendo nikech weche mano ketni ne gin weche mogangi. Koro giwuotho kama kata mana Grace Onyango bende gi ngimane giwuotho kama ka gitiye migawo mopogore opogore, tineno chia ma gin go, tineno adiera ma gin go ma gichope telo. E gimo miyo ka nigi chope telo to koro ne ginyalo kelo lokruok e kuonde mane gitelo gi siasa. Ng'ama miyo ok yiera ni en ng'ama miyo. Sani endi piny olony kendo joma mine somo. Yes. Kendo pod wamedo kwayo ni joma mine pod opuonji kaka chon ni nyathi ma nyako orito bi odhi tedo ne ng'ano mosomo. Nyathi ma nyako wuon obed no somo, koro sami yiero ng'ama miyo obed no somo, obed ni intelligent. Yes. Onyalo dhi assembly kata obed county kata obed national, to nyalo debate, to nyalo legislate on the matters pertaining to issues machando nyaka joma mine. Keche kwang'iyo Phoebe Asiyo ni kodonjo kacha kata mana ang'wola mag mine sama mine oneno malo to ne yudo tek e jela. Phoebe Asiyo emoneno kaka gichopo to mane telo. Telo en tich ne jopiny to timo gino mani kare kendo loko ngima mar oganda. Koro nyaka bed miyo mane gi chir kendo bed miyo e kuonde mosekale ok chiwo gokinyi ni dwa dhi telo. Nyaka ibed ni sebedo jakom kamoro seneni, isetiyo kamoro seneni kakitiyo, osene chieni. Oseneni ng'ani kwa miyo teko, to nyalo dhi losonwa chike e bunge. Siasa masani olokore. Ing'iyo ni to in gi pesa di tinyalo golo pesa di. Ai to ji electorates end up gi yiero jogo mok ni karo, obed ng'ama miyo, obed ng'ama dichuo. To mokwongo wang'e ni ma ng'ama nade. To ng'ani osechung' nade gi issues masa moro chando ji in the locality ma ng'ani dwa chung'e, obed ng'ama miyo, obed ng'ama dichuo. Koro ng'ama miyo gonega kura ni abiro ni an miyo miyauru kura. Nyaka nyisra ni aromo telo kendo aromo chung'ne oganda, kendo aromo promote social justice, kendo aromo chung'ne jopiny mokabadhora. Ni uneno ka rais ma Kenya mosebedo mbunge Kenya ka, osebedo deputy president, sani current president, unge bunge kabisa. Ne wacho ni en corrupt. It's unfortunate and which court. Ni nyako yudo pesa. Yes. Kutimo gimoro. Kutimo tiji mondiki ni dwara legislator. Onego bed nundi ko chike. Tukadho chike mitiyogo e Kenya ka. Obed county assembly, tukadho chike matiye county ka. Ni nyaka mi pesa kikadho. Kori kadhe. That's unfortunate. Nyabinjo ka MP moro wacho. Ni negi kadha finance bill no kata no kober kamano. Ikadhe na ng'oko kober. Maisha to negi duogi wacho bang'e kata nitie mana jaribura ma ken nyiro ne pasha negi duogi wacho mang'eny ne no megi pesa moko bende negi kadha gino nikech
gin support the president, so they had to do it. Kore en wach malich ahinya. Keche president manye giwacho ni support to binyu wuok ne gitung mosuo wacho ni bwana un corrupt ukoto ji ukoto governors ukoto governors ukoto waka mondo kagno weche wanyaka wamiu mana pesa. And Catherine, mano gima bende waneno kata mana ywak matimore kata mana county assemblies. Yes. Iruka mondo be samoro kadh bill moro en ni nyaka governor go dhoge bor. Or samoro kidwa keth gimoro ma japiny dwaro tibiro yudo kitiyo gi MCAs timiyo gi pesa moro mondo be wachno endi rucha kamano. And we question ni ma endi dong bende nego chia mano mar jwa now wakele kaka koro kar joma mine. The moment pasa moro wang'e maber ni Catherine kedo mondo mi gik moko timre maber. But ka gik seche makoro Catherine oyudo position moro e od bura to Catherine, the same Catherine mane kedo mondo mi pesa ugogo kucho ka pesa biro ma piny ka ema koro Catherine koro chak bedo ni ndwano ndos pesa mamalo cha. What is really happening with some of the women leaders mamiyo seche ma gidwaro gimoro to bolruok nitie to ka giseyudo gino e tegedo ka koro giwuok tumo suo gi jok moko. Wan gi mine mono year before tagombo kabisa ni mbak minegi gibedo highlighted so much. Kiti seche akelo mbaka mar affirmative action. Yes. Affirmative practice, I mean. Mara ginene eno practice it was not an action yet. Totime moko chule pesa. Ngama no chulo pesa mondo tim kamacha. Kose yieri jatelo ingama miyo. Kata kidhi dong kendi, idong kendi. Wan gi mine ka Phoebe sio ne dong kendi gi. Grace Onyango gi ne dong kendi gi. Ni anto gini my stand, my ndie my position, yes. My ndie my stand on this. To joma mine wanyalo kelo lokruok. To mano eka an kaka ngama miyo gi ngama miyo machielo motelo nyingwa bo bete history kodo. Yes. Ni gima chal kama e higa machal kama notimore to ngama chal kama nochung motegno miyo miluongo ni ngane nochung motegno motamore mochung gi jopiny mochung gadiera. To wanyalo kelo lokruok kaka joma miyo pongre gi joma chuo. Okonego akwayo joma mine mantie telo gi sani okonego wachal gi joma chuo, nego wabed gi pogruok. Wan emo wating'o piny, wan mwamiyo piny dhi mbele, wan mwamiyo piny obet. Sama piny hinyore to wan emo wahinyore kaka mine. Koro wabed gi paro mopogore manyalo gero piny Kenya ni. Mondo ka weche ok ni kare, tiwacho ni oyo an ma to kago. To ka ni kare, timiya pesa nang'o mondo agoni ombulu. Ken kare. Dongin tija mondo legislate, en tija mondo los chike. Therefore, abro loso gi kokichula. Tichula, chulo ni biro nikech koro chike midwa ni kal, ok gin chike makare. Anyiso ga oganda pile ni MCAs kwa nyalo yiero MCAs nyoro nyaneno nyowachore malet. Iluonge ni nga Honorable Soro. Yes, Silvanus. Honorable Soro nyowacho ni MCAs ok nyal oversight the governor. 13 billion. The governor handles 13 billion, MCA is only 80,000. Ichulo 80,000. Mano ena chayo. MCAs. Kata nasedwaro kom mar MCA. Ina chayo. Wanyalo bedo mane gimo sami dhi telo tidwaro ni bed correct chapter 6. Yes. Integrity. Integrity. Kata mi mana 13 billion mondi oversight ja 80,000. Tiyonge integrity. Okibi oversight ja 80,000. Inyalo bedo ni yudo peanuts. Ti oversight piny mangima. Ti oversight malongo kendo eyo makare. Yes. To MCAs wakanyalo chiew. Kendo mamine manyo yier 115 Kenya mzima. Kamora mora magitende. To gichung motegno. Wanyalo bedo gi lokruok devolve sirikal mar gini luonge nang'o devolution. Samoro luote loch mar kor gwenge. Nikech loch mar kor gwenge no biro mondo resources oae national government ka trickle piny ka. Nafas mag tije mondo bi. Ka koro biro piny ka, ok ni koro nyaka nyathi dhi Nairobi, nyathi dhi Mombasa e taonde mosedongore madongo bi Kisumu. Koro wantie gi county governments kamora mora e gweng' mora mora. Ka bed ni wanyalo chung motegno kaka MCAs. Mwaket chike mani kare. Mamthinde wanyalo loko hala gi counties machul. Bed empowered
gibedo contractors. To yawuotwa matindo biro loso pesa. To pesa biro bede gwenge. Masa moro gima wadhi law Nairobi, Mombasa onge. Gima kata samoro dhi law America koro onge. Ineno ka pinyu ni ber, ibete pinyu ka tigero pinyu. To mana kwa bedo selfless. Kwa bedo jogo moko ndalo moko ngato kona. Kichana se chung motegno Kisumo ka kendo jong'eyo kata kanyi golo bus park nya chung motegno jomoko luongo mo minyaka pesa mokere moa. Anya chung nyaka dakika mogik ng'amo luonga onge. Ka wacho ni bus park ok nyal wuok e dier town. Mano ohala ma Kisumo dhi tho tekle. Onge ohala ma dhi lokore ka nyalo golo bus park ka. To ka wanyalo chung motegno kama. Yes. To kin ka biro ni kore miya tel. To nya chung kodi motegno ma we pesa. Ka dhi assembly to kara kawo pesa nango mondo alos chike manyalo hinyo japiny. Makin kanyendi wadwa ni mondo wagama ne ywe kaendi waduogo wach mar Silvanus Osoro bende ne mancha no wacho dir mokalo chien kana wacho ni governors madwaro pesa mang'eny gi okonego bende miyo gi pesa nikech king'iyo kata mana counties magintie magihead tido ka dongruok minyalo ne en gima manyo mana gi microscope koke nyalo fweny dongruok ma kama endi biro to gikasore ni gidwaro mondo miyo med gi pesa. So it's a question mabende bedo kuom governors wagieni to dipo ni karo ginyal tiyo gi pesa maber ahinya and wabiro ng'iyo ni to koro how has women performed, especially women governors kata mana women leaders magisetim and going forward ang'o manyalo bedo ni nyalo timore mondo mi these positions ma wasamoro waneno ka gime wacho ni chwoe mogariegi wane ka bende mine donje oduka ni ekolo mogajwang ikidhi mabor ahinya bende mana make kaendi wan gi Catherine Achieng' bende dia kendo ratiro mar Uganda ja ohala e kaunti ni mar Kisumu kendo bende ja siasa ma e kaunti ni mano ma Kisumu. Waduogo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi. Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose. Tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango. Kama ubiro nyisowa okenge duto magik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Color TV. Bolo dugu au dongo digi chuna penjo nyinge nyasemo kabitiero minenowa sani Color TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongo ni Ohangla Takeover. Ohangla Takeover kai en thuolo makao Ohangla manyasani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform maonge panganga ankoda joma prota chindo ni ankoda MC baba achopo ka ma MC Dadricon nisikita kabiro temore ya kata kiero lungo nango wodu Paulus Mutakatifu wachnali wacha kiet yani Ohangla bila komoso yani Ohangla to the bedroom yet marata lele bulunga nyolenge banjo ya unyane nengoge domala getumo Tokod MC. Yes, that's the perfect man. You know when it is Joey answer about your man away. Malaika Color TV. Ohangla Takeover. What ni? Ohangla Takeover. Ansinia kainja neno kata jahera mar Color TV. Makoro biro keli machiegni. Okocho bende nyeloko. Ibete odi. Neno kaka dhano miel. Miel Ohangla, chamo Ohangla. Ohangla Takeover. Ngamoketo dakoa apenyi wendo tiwuotho gona Saa 4 otieno Saturday nyaka saa 5 e wang'e olore kod nyithindo kendo ma serious machalo acha Color TV machiegni pacho ma e odwa karanga makaiga nilando karanga makaiga aworo
It's enough to make a grown man cry. But not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakol maka joang tel ndi mana mare o kidi mar chal mar piny magomba ka indi koda ka Catherine Achieng. Mi wapachi kanyi ndi na jog mapende luo cheno ni ndi yono mana makare kal kum lai mag tudruok un bende warwa kudi machiegni ahinya unyalo tudru kodwa ka indi mondo mi bende wago kudu mbaka inyiswa ni to chalo nadi okinyi ni ndi mana masani anno ka nitiro ganda moko bende luo cheno ni ndi okinyi ni mana masani erokamano ahinya no kanye ndilo ni Pastor Steve rokamana nya yudo otini yone ndi man makare omoro goro kabisa ka chiel koda ka Uganda mabende nyiswani gintiere Catherine majina nyati ndi man marareyo ewa wewe chugo ndi mago soro mabende no wacho kanye ndi kine mokalo chien ni governors ok tim tich maber omenda mai miyogi okone go medi mathoth sane bende no chako bokure MCS 1800 ok nyalo pasa 13 billion, so it's a question ma ntiere neto kare jotendo ma MCS gedi, are they doing nothing? Koso yana na gini bekiari. But wakile yono ndi mara juma wakini ose perform nade e siasa magi kaka ineno wakini manti kwa weri kuro gifibia siyo gigire so nyango mantire githulu basani ma samoro the current maji neno githulu ni inyalo wacho ni gise perform nade manyalo miyo ng'at mabende kokadwa kata go mondo chimuru bede politics wach ni ana bede dago mondo mi abed kaka Swenso da gombo loso gimine na majotelo ni onego gibedie gi mbaka machieng' moro nego kuom gibibeda bede rumbi ni ne wan gi jotelo mondo wasiki kwa mbaka mar Grace Onyango nyaka sani oka en kare onego bed ni sani wagoyo mbaka mag mine makoro pogore levels mopogore to samoro mbaka tamo wa madwago keche kata Kisumu ka wantiere gi mine moyer kaka MCS wantiere gi mogwel to samoro kata weche matek ahinya katimore ana wuon samoro adhi malos kata kon to kuoge oko ulose wachni tiyudo ka samoro mond gilose ok yot ahinya kendo Kisumu kuma wantiere ni aparo ni samoro bede telo gisani kaka MCA ok en tich mayot ahinya nikech governor Professor Nyang'nyong'o osebedo secretary mar chama and awinjo ga pele kiwache oko kanyo kiadira mare ni kaponi wapengo to tiko wadhi chung to tiko kwadhi yudo koro weche go yudo ka koro samoro mono kata joma mine kegi joma mine mantie Kisumu County Assembly olinga ahinya kegi momiyo githirna ahinya mok giwinjire kata ka samoro weche tek monego giwuogi gigol duondgi to gilosi ok dang'e ni diponi ma gima dibed ni mako gi samoro mok gilosi kendo chungo ganda bedo matek mana kaka na wacho kan chigolo bus park
golo jo Nyamlori, golo jo Garissa Lodge. Adiera Kisumu sani economically ni piny nikech ohendni matindo tindo osegol te ohala onge Kisumu town. Kidhi Kondele nyado ken vibrant than the CBD. To magi timore duto te to wan gi joma mine motelo e assembly ka. Ok ang'eyo ni giwacho nang'o, ok ang'eyo ni bende gineno ni economically Kisumu County, Kisumu CBD is dwindling. Magi nyalo wache kata wach mora mora minyalo timne johala kaka dikel johala malo magichung' motegno, kaka ohala ditimre kata yo makare. Poka winjo ka gilosi weche matek ahinya Kisumu ka an poka winjo ka gilose madawachi ni MCA ni dago mbakane. Koro king'iyo kanyendi kaka performance mag jotelo ma wakeni manyalo miyo ng'ato wachni ato dago mondo abede kaka Catherine cha. Nyiso ni jotelo ma wakeni mantiere gi thuolo masani nyalo wacho ni tijgi osebedo machal nade. Are they doing something ma jomoko nyalo gombo mondo mi bendo bi okaw koso gina joma samoro dhi nikech maybe 1 2 3 ma omiyo gi yudo positions go. Okay, ni masani if I'm not wrong and biased kechero ga wacho pacha. Gi an samoro ng'at machielo seneno. Gi an to poka neno samoro ka gitimo to gitimo gikgi underground muknen. To maneno gi jopiny minane wang' taya. Ni MCA moro notimo kama, okelo lokruok machal kama. Lokruoge mane awacho ne mine manokalo. Masani bendo senindo magionge. Wadoke reference, waprodoke aming'a referring e mine manosetelo chon. Mosenindo. Nikech mine mosetelo sani, samoro onge reference mwanyalo timo. Okay. Ka miyo chung, tido ka wakeni wetege. Moko are not supporting them. Ang'o mamiyo joma mine would rather support joma chuo mathoth than supporting ng'ama miyo wadgi mowuok madwaro position moro ma ng'ama dichuo cha bende dhi dwaro. Ok weru kuonu wegi koso what is happening. Kichibiro ka joma chuo and it's vice versa. Joma chuo ma samoro bende biro ka moko bende anao support but ok mang'eny ahinya. Biro support joma wakeni. En nyiego koso era ng'ama timore momiyo joma mine weteu ok nyal support kuchu. Matine ma support but bigger percentage ibiro ka wacho mano chi joka ng'ane wan wadhi gi wuod chi chuor ng'ane kata wuod joka ng'ane. Ya gino iwache to nyiego ni okana ka chuo ni kod. And I know cut across the board. Ok ni mine ok support each other as such. Kendo ok ni mine gin enana kaka socially kaka wabedo created. Samoro ng'ama miyo ng'eni ng'ama miyo will get along sometimes very well with a man. Samoro iboyo kata inyalo ng'iyo kata ndalo mane anayo ochung' market milimani Eddie Anayo nthindo manyiri noluwo kabisa. Eddie Anayo was a young man kendo en handsome. Kuri ng'eni mano nyaka socially enena gimoro mang'omor nyathi manyako ni a support enena gimoro ma natural. To mano bende samoro ang'ido ka a beautiful lady Rosa Buyo biro gi picha mas mat kabisa. Iyo ka wate ng'ama nyathi bosa mama ne manaka gone kora. Mama ne jaber kabisa. Koro gina gik moko ma kawaida ma paroga ana wuono kadwaga ting'e malo ni joma mine ok oherore. Nikech kata na wuona gombo kabisa nya wacho gi chunya ne yawo wang' ne kwa yude miyo motegno obi chung Kisumu County ka governor to asiro for free sira for free ta konyo mondo ka Nyasaye nyalo yie to abede gi miyo nikech counties 47 governors ma miyo wan ga 7 kende. En piny kabisa. En piny sai to mine nyalo kelo lokruok. Ok adak Homa Bay. Neither do I come from Homa Bay. Ana wuok Siaya to dak Kisumu County. Koro samoro wacho weche Homa Bay samoro ipo kichwanyo ja Homa Bay kiwacho ni ng'ato tiyo maber. To wan watiyo mana gik moko wanene TV to wanene mbui. Nya neno kata office manye rais oyao Homa Bay. My God, it's wonderful. Joma miyo nyalo tiyo. To nyalo tiyo makare. Kwang'e gik matimre Homa Bay. Enena ni ng'ama dhano nyako bede gi makosa ne achiel ariyo adek ok nya koso nikech wan dhano. Lakini Homa Bay aneno ka ng'ama miyo tiye maber. Akwayo jowadwa ni ka wadhi election kata 2027. Wayieru mine mondo wachop ukonywa mondo mine ochop 1/3. County assemblies,
National Assembly, kata mane county governments, waket mine 1/3 mondo tanwa Kenya. Tang'in wabro bedo gi lokruok. To ng'ama miyo moyudo nafas, or refer back to the history mar mine manukelo lokruok e Kenya ka. Mondo kamora mora ma Nyasaye omiyi, obed ni en MCA kele lokruok. Kik waher pesa mar mibadhi. Ibro chamo mibadhi e assembly, ibro chamo e parliament, ta asingoni ni bro wuok kanyo gi lweti nono. Nikech en pesa ma japiny oyuake. En pesa mok ler, ok nokonyi. To kinyalo kawo siling 80,000 manye Honorable Soro wacho ni tin-ni, tikawe kata kikawo loan kata king'adi, ti gi pesa ma in go gi tije mamoko mitimo. MCAs gin joma timo tijgi. Kata kibedo MCA podo kadoko handi, kata anda bedo MCA ni nolanda bedo MCA gini lande ji karo kiere ji degi landa degi landa MCA depoda ne duka na kacha uso tam Dar es Salaam to atima legislations to abedo aroma gi pesa na mimia noendo twakelo lokruok machaya mar 80,000 cha achaya ni chuli siling 80,000 no rumo nikech kori timo gima neno kendi kwero wach kendi chung'ne adiera. Onge ng'ama no chak no bi ni MCA ichulo siling 80,000 emomiyo koro ok nyal onje konya bed entrusted gi tij oversight to the constitution. Omiyo MCAs the mandate to represent, to legislate and to oversight. Therefore it is wrong for another legislator on the higher level chung to wacho ni an MCA cannot oversight a governor. It is wrong. Because giving that mandate to oversight the executive, and the executive and governor gijoge na mondiko no, that's part of the executive. Katiba omiyo MCAs teko to do oversight. Koro MCAs emoko ne teko magengo. MCAs ng'iyo msara. Koro kiseng'iyo msara ni 10 to koro ibedo ginene. Ibedo atigi dhok mane. Ichari wuon tidwokori piny ni anto koro gi pesa na matio matini kanyal loso kanyal golo duonda ne governor. Nikech adiera wach mane Honorable Silvana Sosoro wacho onego ginene onego retract. Nikech abro wacho ni koro gi pesa na matheni 13 billion koro ka oversight an msacha tin. Koro wacha msacha matin ni governor otim meke motimo mok ni kare. En gi en wach moro monego retract gole dhoge nikech jogi nigi responsibility to do oversight a county governments mag omigi tekoni. Kendo wach machielo governors wa ageno ni Gladys timo maber, wan gi Waiguru, wantie gi Nakuru nyoyudo governor for the first term and poko the 2 terms, Waiguru the 2 terms, Gladys wanga first term. Ageno nigi bro bedo mene maratiro mondo gikel lokruok, mondo giti e yo makare. Antelo mag chuo aseneno a lot of nepotism. Na nene first devolution in Kisumu, kata sani it is there and obvious. And these things are happening gigitimore to one MCA studying. You know when things go wrong, it is not the governor, an MCAs. Keche magi e legislators maloso chike mariembo counties giduto te. Kata kade wabed gi mine aria dek manyalo wacho ni kato rach, kato ber, kato rach. To negie to wabed gi history magu, to wabwandeki ni ndalo mane matimore nikech samoro jomoko luor. Nikech MCAs gigi nego nyaka ji. Nikech samoro kitamuri no kibikawo mitbilie tilal gi ngimani. Idhi adhiya be fa be ruma. Nikech samoro chung motegno e weche moko mahinyo jogo mani maloni. To pile wacho ga Nyasaye koseketie telo kik waluor ngima, to kik waluor tho. To wachung ne adiera. Nyasaye biro chung kodwa, polo biro chung kodwa. Tho nondik ne ji te kochopo ni tho ti tho. Wachung ne adiera walosuru counties wa joma mine ubede history. Grace Onyango ni chung ne adiera. Phoebe Asio ne gi tho. Phoebe Asio tho at 92. Grace Onyango otho at 98 years. To ne gi chung ne adier ne oganda ng'ama nyonego gi onge.
Nyasaye nyochung kodgi ma gidak higni mang'eny kabisa. Koro joma mine mantie assembly, mantie parliament, chung'ne uru adiera. Catherine, looking at the kind of politics masamoro kuro ni Kenya ka gi thul masani and joma mine ok yude mayot ahinya kaluwore gi the resources ma bende wawacho chande gi other factors mabe ya isetu mokwongo ni neno gimana ka jomo nego bende bede jikon. But wang'e ne 2027 politics, yes, onyalo bedo mayot, onyalo bedo matek, but nyaka time. Ineno ka bende wakeini ni kod ikruok mar bende dhi manyo kombe giendi kata miwacho ni magi osemak mathoth ahinya gi joma chuo. Yes. Awish na nyachiwo history kaka nwachako kaka mine osebedo ka dhi malo telo. Okay. Wasebedo at a very low percentage. To 2022 ne mawacho ni emane wacho ni at least women, at least percentage nyo dhi malo matin. Sani wan at 10.6%, while we are supposed to be at 33%. 10.6. Mangiso ni joma miyo natemo kata chiwo lieko namba mar joma miyo MCS joma miyo e Senate MPs magwenya matin elected and nominated. Tayari bedo precise, to kane kan precise. Joma miyo e 2022 kaka dhogi katiba mar 2010 manyini go kaindi manokelo thuolo mar women representatives wan gi mine 47 ma affirmative action emomiyo koro wantie go offices miluongo ni mag women rep. And despite the affirmative action and the nominations, pod one pay one at 10.6%, while onego bed at 33%. Joma mine mantie telo masani gitima tek gimiwa nying maber. To kata gisani nitie joma mine mang'eny. King'iyo mbui to nitie joma mine mang'eny mosewuok oko malieko madwaro telo. Obede ginene telo mag gwenge, obedie governors, kata Kisumo ka liekore, nitie mine maliekore ni nyalo biro dwaro governor 2027. Koro wan gi geno bende ni chama magidhi chung godo, chama ma popular masamoro anta onge ga kuno, bro consider mine mang'eny e Alensi, chone miluongo na Alensi, county government, telo mar gwenge, National Assembly, gi the Senate kata governors. Nikeche mine nyalo. Miyo mosomo mariek, miyo ma compassionate to the community, mine ainagi onego mina fas mondo dhi malo e telo mar Kenya ka, mondo wakel lokruok mopogore e migao mopogore ka gi kacha kaka mine manosetelo nwa mbele nokelo lokruok momiyo kawuono ng'ama miyo nyalo loso, momiyo kawuono wan gi affirmative action. Mine mantie sani bende okele weche man thindo ma achien nowache ni ne gitimo higa mar 2002, jogo mine manyodonjo e higa mar 2002 mondo gibedie gi wach mano ndik kuomgi. Kik beda ni wan gi mine marom kama to onge gimoro kendo minyalo chako wache e wi mine manotelogo. Kwang'e ka indi wayudo ka total women in National Assembly gin 82. Yes, I think so. Yeah, gin 82. So, and mano nyiso ni kata mana the two-third gender rule chande poko chopo. Kwang'e wan gi 310 members of National Assembly. But 82 kende joma wakeni. Nyiso ni 200 plus. Gin jogo mana ma joma chuo. Mane mumiya page ni to bineno ka wakeni oikore mar kawo the political positions kata political seats giendi e 2027. Kuso yani pod gin girito nyaka migi go ahead and who will give them that go ahead. Wakeni oikore kendo kata sani anno ka wakeni mang'eny osewuok kendo wacho dwachgi ni gidhi dwaro kombe mopogore. Yes. Mana kaka wacho ni 2022 mine
noyier mabet ng'eny moingo higni mwasekadho gi duto. En ema wayudo nyaka gavana Saberio. Mokwongo cha noyudo gavana di 2013. Ne wan gi Waiguru. 3 to. Around 3. Ngilu. And they were 3, around 3. Yes. Adek kende. Koro sani nwachopo Aberio e 2022. Koro emomiyo an gi geno ni 2027 samoro wanyalo dhi Mohamed kata mana par. Ma wakeni beda par ma governors. Ma bunge bende wa meet one third gender rule. Mondo warom number kisheria constitutionally. Ndalo moko it was being debated ni parliaments obed senate. Though senate ginene okonyo, nomination okonyo, magi mise by 1. It is supposed to be 22 women, gin 21. Koro mondo wa reach the threshold the senate, yes, MCS and National Assembly, which gini e court nyaka sani kani wacho ni parliament is unconstitutional. Nikech the constitution wacho ni no gender monego bed more than 2/3 in the house. So in all these houses gin mo. All the houses wachako piny kwadhi nyaka malo, chuo ni malo moingo wakeini. Now the question, Catherine, chuo ni malo moingo wakeini. So whom do we blame ka? And we blame wakeini themselves. Ema samoro kowuok oko mondo mi omigi kura, omigi sir gi nyis chia margi mondo omigi sir gi jopiny ogone kura. Koso en ni japiny ema ok dwar ni mondo wakeini otel. Kech I want to believe ni kopo ni ara wacho ni japiny maybe samoro onge mistake kata mana nikech en ogo kura ne ng'ama winjo kodwaro. To samoro wakeini gimok wuog oko mondo ogone gi kura kech jomodhi kacha ndi gin jomoyier. So whom do we blame? En un kaka wakeini ema ok wuog oko mondo umany these political positions. So en ni jopiny ema ok dwar jok ma wakeini mondo otel, momiyo that number mar joma chuo bedo malo to mar joma mine bedo piny. Wakeini wuok oko mana kaka nawacho, challenges mag pesa, challenges mag system. Samoro system be kok dwari tidino ni adina kaka ng'ama miyo. Nikech kata market Milimani 2022 ne wan joma miyo nochung' kacha, ne wan jadi, ne wan ji 2 gi chwo 5. Mano to is balanced. Ne wan ji miyo 2 chwo 5. Koro mine wuok. Mine wuok oko. But here mok yargi. Mine wuok oko. Mine gone gi kura. An jo market Milimani no gona kura. Jo market Milimani no gona kura. Nugwenyore agwenya. So wanyalo wacho ni political. Okay. Koso wanyalo wacho ni these political parties ema podo prefer telo mag joma chuo maloyo joma mine. Kech waseno ywak mathoth ahinya kuonde moko ibiro ka ng'ato te owenyo gwenyo otime nadi gik mag our political parties. Mane gibonacho ni our political parties be have a lot to play. Mondo mine odonje telo. Mondo gime mine nafas. To samoro king'iso chia ni chon, rieko ni chon, to samoro dibed ni mondo idhi mbele bedo matek, matek ahinya. Anaseriyo rase temo 207 achung' kansila, ok ne kata yiero notim malong'o gi ODM. Ok notimre, nachako siasa chon kende ODM. Koro 20 maduogo chunyo ai siasa, ai kitime mana kama mokwan kata ombulu. Imiya miya ng'ato tiko wawere gi gigi. Koro nyaka 2022 kanyacho ni watema ne IBC. Koro akawo chama mantie Azimio from 2007 to 2022. Yes. 2022 maduogo chungo kendo for the second time. Tema koro akawo MDG mantie Azimio mabiro machungo ma okne yota ahinya, odwaro thuono, odwaro kinda. To nabedo jakinda kendo nabedo ng'ama thuon. Kech nomanya mang'eny mondo step down awe chung wasapota pota ng'ama ochung' no, to mago weche masewinjo chon kata 27 mawinjogi ni support idhi many ni kamoro nyalo betie dhiang' iye duong'. To be kusetieko tieke kamano dhiang' ma iye duong' no boke binene. Koro wang' ni nyachung' motegno nyaka mwisho. Acha ni an achung' kayombo dilanda, kokayombo gilanda. To nya neno bende tugo mang'eny bende IBC ng'eny ahinya. Inya neno tugo mang'eny but nya nene
kaka nyagi time, to nya neno the system kaka bende tiyo e elections matimore Nyanza kae. Koro samoro pod ok oyot ahinya. Koro en upon chama mondo ne ni giting'o chama ma popular. Obed Nyanza ka ma popular, dhi Rift Valley nitie ma popular, Central nitie ma popular, mabiro golo ji mang'eny. Gine ma koro gi make sure ni gimiyo mine chances mar donjo e telo. Mine me mabo donjo e telo bendo we rubber stamp mar tendgi. Mondo miwa keini mang'eny mijing'o mar dhi e telo kilose nying-gi maber. Mondo mine moko bendo gomb telo ni dagomb bedo kaka ng'ane. Nikech kata an ka, an dagomb bedo kaka the late Grace Onyango. Mano is my role model. And Phoebe Asiyo. The women who stood for the truth. The women who stood for justice. Batang opogora kuri matin, Catherine. Kama yawijo kiwacho ni onego beni popular political parties in every region. Onego make sure ni at least gimiyo joma wake ni bede thuolo malach. But ananene yo mopogore. Anene ni it's their pain ma onego koro bedo chak fwenyo telo mar joma mine ni en gino maber kendo bende nyalo miyo dongruok bedi maloyo political party. And again, onego japiny yier ng'ato kaluwore kod kaka oneno Catherine, but not with the political party ma samoro Catherine obiro go. Ayie kod ka. Osebedo gimoro ma every time anyone ka karwa and oweyo jok monego beni telonwa nikech with that perception mar ne wan ka karwa. Koro karwa ni indi osemiwa yudo jok moko mar not even good mondo mi otawa oterwa nyime, but waweyo jok moko mabeyo nikech koro gibiro gi political parties mamoko. Now 2027 kwa tieko iwacho ka njo mwakini bende dhi wuok oko mathoth mondo mi gimanye kombe giendi mag siasa. Adami thuolo ni endi wachni mogik minyalo wuoyo gi japiny kech wacho ni japiny ema go kura. So before IBC comes, before the political party comes, but en japiny. Kech waseno kuonde moko miyudo ka japiny wuok mager ni wan ka gichunga gi ng'at gi kaponi ng'at gi no winy e political party mano chunga chato winye to ng'at gi chado ke independent to gichung kore independent kanyo modhi. So ara ni wuone gi japiny, then maybe jotend political parties gi kasto giwake ini weteni e weche geni mag siasa. Ng'iyo kamera ka. Kachako gi japiny. Katiba wacho ni the sovereignty of this nation is bestowed upon the people of Kenya, which by choice we do delegate to our representatives, county level, National Assembly, and even presidential. Mago weche masamoro keto gidhilo samoro bedo matek matin, koro wacho kizungu. Koro teko makatibo miwa mar Kenya mantie lwetwani. Bang' higni abich ka higni abich, wan kode mar yiero telo makare manyalo ritowa e okang' mopogore. Dalos gi jakura nikech samoro adiera an oko ka aloko ohala, aloso gi johala, aloso gi jo boda, aloso gi joma tiyo ofis, aloso gi joma loko, iluongo ni joma nitie gi established businesses. To samoro winjo ka ywak, wayiero kawuono to kiny gichako ywak. Tiwacho ni adiera, waywak nang'o to wane mano wayiero jogi. Wang'i ng'ato kidwa yiere ting'iye kaka ng'ane. Mana kaka nase olieko. Ni wan jomodak kata nadak Kisumo ka aloko Garissa Lodge, dhano ng'eya, ong'e gik matimo, ong'e gima an. Ng'at machielo machung' bende mana kamano. Wayieru jogo mwang'eyo capacity margi mar telo. Ni ng'ani kotelo to nyalo kelo lokruok. Moingo ng'iyo chama nikech japiny gimomiyo ayuak kanya chung kata ayuak ne chama madongo gi. En nikech japiny mosemiyo chama madongo teko. Nikech gibiro wacho ni ka endi watimo kaka baba osewacho. Koro ng'ata momigi jogo ema gidhi kawo. Koro manyiso ni japiny ni emomiyo chama ma popular gi teko mar bedo kaka gin gono. E gimomiyo koro iwiro ka jopiny koro ywak. Ni neno kata mana ka Sipul. Jopiny ywak. Kendo gisecho ni timnwa kama. Nikech teko chade gisekawe, teko ma ulose cha, makatibo miwacha. Nwasekawe
mwamiye the larger political parties. Ma kendo koro kwadwa gimoro kendo koro aduga go machongwa piny kwa secho ni yawa. Timnwa gimo wadwaro, miwa ng'ama wadwaro. To mak mana ni katiba mar 2010 nokonyowa kabisa. Katiba ni okelo gimoro miluongo ni independent candidate. Ma kata kose lor di sama ji dhi chung gi parties bang' chungno tiloro gama ok ng'ato ok nyadhi party machielo. To yieni nitie nafas pod inyalo dhi chung kaka independent candidate. Koro loso gi jopiny. Ka nitie ng'ano muhero, tudhire kendo chung kode motegno nyaka chieng' yiero. Uchung kode motegno, muneni koyombo to lande. Kiche lendo ben wach machielo, inyalo yombo to klandi. Koro jopiny gi pod nyaka chung motegno, ni ng'ato mano wahero ni mondo lande. Political parties akian wabro chopo that level where ok ang'eyo nwadhi chopo karang'o. Mwanyalo ng'iyo, wanyalo miyo ji party tickets on merit. Wanyalo miyo ji party tickets ni jopiny emo yierogi. Kendo jopiny oherogi. Koro kata samoro jo party nyalo bedo ni ok ohero ng'ano to jopiny ohere. Akian wadhi chope karang'o ma ng'ani nyalo miyo tiko mondo dhi represent jogegi nikech jogo ng'ano ema giyiero ma ok ochun gi ng'ato manok giyiero. Taparo ni 2027 kwa the election alamo Nyasaye ni wabed gi revolution mondo japiny ni oyier ng'ama dwaro. Kok wayude chama to wadwa yude independent candidate. Piny moro timo kadwoko. Adwani koro kwatieko to ijiwo wakini weche gwende mago mag donje siasa ma 2027 kech isewuoyo gi japiny, isewuoyo gi these political parties, so ng'ama miyo machunye gombo donje siasa ma 2027 whether koko donjo kata ng'ama pod ne nitiere mano osedonjo. Yes, adwa encourage, adwa miyo mijing'o joma mine ni karwa ok en na jikon, karwa ok gik kata mane tij andika ma sani tindo wuok joma mine sani rise kata tij andika wayudo ka joma mine ng'eny ok ogig mana gi kanyo. To mana kaka nwalieko mokwongo the late Phoebe ma nyonindo mana machiegni kani nyotemo modhi nyaka mobedo an elder, first woman elder. Koro wanyalo riore e pawe mosewe mowega ni mag chuo. Ng'eni kata nying elder ko winjga tiwinjo ni en gir joma chuo. To kata joma mine bende gin elders. Kech en an elder. En an elderly person. Koro nyalo tingo the position and the title of an elder. Koro joma mine kamora mora ma wantie man gi dwaro gi gombo mar chung. Wabed motegno, wabed gi jopiny wago kodgi mbaka, kantie gima hinyo jopiny wawuog walosi mondo jopiny ne ni chon kaka inyalo bedo a defender margi, inyalo wacho weche jopiny mondo kochopo 2027 to wabed gi mine manyalo bedo telo ei telo. Koro wawuok chon to kik waluor jopiny bende joma miyo gine ne wuothe kodgi mayot, kik uketgi e pesa ahinya ma samoro koro kong'iyo wach pesa to wiye bare ma koro konyalo. Ayany na wacho wach ayany sani ayany ok en moro chon. Ndalo machon mine mno chung chon ayany ni yanyi radi to joma no biro radi mowinje gi ng'ama dhi lande. Sani iyanyo mine social media. Ndalo moko kijanda romo ga yany moro social media yuak mung'isa ni dhi mak nyathini yanyi kama nikech ang'o. Tang'ise ni ma siasa nyaka wabed focused. Nyathi achiel ni Batero Maseno katimo political science. Kora penye to yagi misomo ni dogo nego bed ni kori bedo motegno kori ng'eyo ni siasa bedo kama ayanje gi betega. To mage gik moko ma samoro joma mine luoro isebedo gi nyithindo madongo idwa yanje moko molel kabisa. To sani ndiko gi andike social media bedo gi Facebook, bedo gi WhatsApp groups ki yanyi kabisa. Kin ja ywak tibiro ywak. Kin ng'amo luor tibiro we chung gi chieng'no miwachi ni an gini awe. Okay. Catherine yena goniro kama Mosanya. Yena mada goniro kama ne thuolo mari mekawo mondo wago kudi mbaka
weche go mago mag siasa kod wakeni bedo matek ahinya mondo mi mbaka makama giendi go ahinya nikech yudo ka thoth wakeni ma samoro bende osedonjo e siasa gin giwegi bende ginyiswa kata mana challenges ma samoro gikadhi e siasa. Gin ginyiso gipako mana kaka political parties ma gintie mane makare wan ng'ane mwang'eyo ma kok ng'ane to onge ng'ato. So mondo giduog bende gijiwe joma wakeni mapiny kata joma nyiri ma bende nitiere kod chiemo chieng' moro go mondo bede siasa gionge godo mar gichama ka giseyudo to gin kore magipako gi jotendgi bato giduog ni piny bata gwero kamano e twak mobedo godo kinyi ni man makawuono nyako dichini ni man machielo ko ni thuolo chaka yore iyo bo chakwa go kodi baka but ngato pejo ka indi ni piny na Catherine ni to paro mane ma en go 2027 2027 ali bete ballot adi chung market Milimani ward mane kom ma poda doke probably as an independent candidate. Asana no kaka piny ringo. Yes. Asana no kaka piny ringo. Nya winjo Mudavadi ko wacho weche moko kanyo. Koro gi weche ma wachre go. Gik moko miwacho ni zoning mane bende wache yiro mokalo. Gisechakre chon. Koro ang'iyo keto wang'e by elections geki mondo ang'iya ni gidhi timo nang'o. Parties moko dhi failed. Kenya Kwanza dhi failed candidates koso gidhi shy off. Ni kuonde mak ODM ok giter jo ODM bok ter korgi to koro gireno kwa neno kata nomination ka to wacho ni parties gin giwinjruok moro ma gidhi bedo godo koro ng'ama samoro ano ka ja ODM kan kam I will choose to go independent. Okay. What you nyanda uro chala de kanyi nyakoro mga jongi yena muda we ni oriti masani ndi nyika hidro ke chwala doko diri chigo noko manu makiny bende cheno ro indi manu mara sule mukinyi kwa chakore sapaga rio nyakoro msangwen manu maro nyango wabiro gomba kanyi ndi wechi maupogore ni minjo kanyi ndika wechi go indi mago mag somo bende pod lieta hinya idwaro ni koro somo obede devolved to counties nyalo bedo mamora hinya ne MCAs ka koro somo duogo ne counties magina poro gi pesa gi matin 80,000 cha gichagi oversight go koro billions ba koro inga par kod adek ka koro menda ochako kele gi mang'eny e counties ka koro weche mag education okednegi kosubiro chalo kod gimanade weche gwendi MCA MPs bendo wuok mager mokal ne paro molil mar Raila Odinga no biro godo kuom wacho ni mondo mi koro wa devolve weche mag education odog ne counties en mbaka mobudre bobro goyo kanyendi kikidhi mabor ahinya oriti masani bedo koda ka odiochieng' man makare chiro moko pod biro ni nyime e joni ndi man makare tok thuolo makama. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa.